Mani luongo ne JP Ondese wuod Makuridho Makaka. Nyathini kare nowuok ni duogo karari tumo gi ochweyo o mawazo Simbaruo JP Ondese wuod Makuridho Makaka Neni wuok ni duogo Nyaka sani pok anenio. Neni wuok ni duogo nyaka sani pok anenima. Simu beka goyoni mteja patikani. Simu beka goyoni try again later. Ango matimo momiye sano gimana. Ango matimo momiye sano gimana. Gimana? Afande is watching. Afande. Hey, hey. Afande, karibu sana, karibu sana. Uko wapi mama? Angomisa ndonge mana. Oh. Bas, amedo paroni ni mana kakine nono edo mano wange kawuono wange ngato iluongo ne JP Ondese. Onde. Come back, darling. I miss you. Nyakini kare nowuok ni duogo. Bas. Amedo paro ni kumoro moro ma intiere ma show mabiro every Wednesday. Every Wednesday. Every. Hey. Wuod Makuridho Makaka Neni wuok ni duogo nyaka sani pok aneni. Neni wuok ni duogo nyaka sani pok aneni mama. Simu beka goyoni mteja patikani. Simu beka goyoni try again later. Ango matimo momiye sano gimana. Enango matimo momiye sano gimana. Gimana o Sandong gimana mama. Sandong gimana le. Sandong gimana she. Uko wapi? Aneno kaya chaji usedonjo kaya cha aneno Sophie Dev. Sophie Dev karibu sana. Aneno Kennedy Otieno. Kennedy Otieno is watching. Let me wave unto you. I'm still welcoming all of you to the show of today, you know. You look at it one on one. Doctor Technique. Angeni Doctor Technique. Angeni Doctor Tech. Ungejua ungevumilia tirada. Sophie Dev, karibu sana. Share the video. Tunataka kuanza. Prince Jerry. Prince Jerry ananiambia pale powerful bar. Listen Ani Lucian Venda wende. Mano iluongo ni JP Ondese ma endi en show mabiro nwa every Wednesday chakre saa 4 nyaka machangawa nikech ka kende ma okwanya bede gi curfew ayudo ka aneno ka cha boss Wunye Sembo watching boss Wunye Sembo mosno nyulo kuma entiere mosno nyulo kone na mose kono nyulo na mose kabisa. Angeni erkodo rose kodare erkocha malo nyulo mosiepna nene complication moko matin kodo okochope budho. I have to apologize for the missing of Onyulo. MC Jemo akondani. MC Jemo is watching. MC Jemo karibu sana.
You can share this video, share the link so that watu wa join. Tunataka kwanza. Oliech karao. Hey, Oliech barwa. Ara ko Oliech sedonjo kacha. Ai, Geoffrey Ochieng mitsana. Ne ineno ingama watch wa from everywhere. Anywhere. Kume watch wado medo konene. I appreciate you so much. And I want to tell you ni erokamanda duong mo kanyal. Kawuono an gi jathum miluongo ni JP Ondisi. Ma endi en show ma konyo wange jothumbe ma wan godo to kata miyo wa support jothumbe ma wan godo. Iwinjo, nitie jothumbe mang'eny ma go thumbe mamit kabisa, to most of us wakiage nikech ok gisebedo ka giyudo platform. Omiyo sani watemo ni wa expose some of the artists ma wan godo, kendo in kanyo minyalo support artists, just share this link. Aneno kacha ka juse donja paka chiel kacha, lakini ku donji gimoro twende kama tuwamoke moka JP Ondisi yako round ang nunene. Meanwhile inyalo kwa thum JP Ondisi ming'eyo, kata inyalo dhi YouTube kacha chatingi tikono athum midwaro ni obed played. Meanwhile winje mano mami Lucy iluongo ni Lucy. I miss you. Nyathini kare nowuok ni dhi duogo, kara itumo dhi ochweo. Mawazo. Mano endo en thumo mula inya mana kaka winjo no endo. Ang'eni jok makiaya an kaka pile pod nyinga gin mana macha. Iluongo ni MC Omari Nash. Paul Okwenda ni kazi cha endo. Paul Okwenda ine mwariti. Paul Okwenda okona gi JP Ondisi ni onego bedni iluarka in some few minutes. Mani iluongo ni Wunya Game bedhe luarka ende. Kauna an gi different guests kabisa. Ya, ineno gima adwaro parone ng'ata man ka ne nying Gerotek, nying mar msanii how time mondo migere, but kisegere to tikode maber. Kasto nitiere gimoro madhinyowa miluongo ni ego be nyalo hinyo msanii. Ing'ama msanii koponi ati uchwanyore gi msanii moro to nusepango gimoro, gino nyaka kuongo timu tieki. Iwinjo, mano kidwa bet msanii maber, because iwacho ni ati being an artist is more than a talent. You must have a passion, you must have patience, you must have humility and different things is when you'll go far. Meanwhile, mana kisungu machamo matin na ndika kumoro bia someka urwe. Wami utum kapo kajoga. JP Ondisi. Good magurito makakadosi. Neni wokni duogo, munyaka sane pokaneni ma. Simo bekago yu. Aneno Lydia Uoro Gira. Lydia karibu sana. Samson Bush is watching. Karibuni sana. Angomatimo, nomire sanongi ma. Enangomatimo. Nomire sanongi banda. Mano JP Ondisi no go collabo gi Simbaluo, Kofi Makadori, Samson Bush. Karibu sana, nakuona una watch pale. Gimana taeni. Uko wapi dada? Ngombe sano gimana. Uko wapi Lucy? Ngombe sano gimana. Hey. Dr. Technique. Angeni Dr. Technique. Lucy. Kumilia tu dada. Mani luongo ni JP Ondisi. Aneno kaka chacha ni Tuesday na mang'eny mawuoche iluongo ni Nyamumbo. Nakono Nyamumbo ni anytime mawuok kata dhie polo ayudo ka Nyamumbo onge no. Mana wacho ni no ma ok polo adwa kuma Nyamumbo nitiere mabete ka chaka manyo kuma Lydia Towers nitie mabede. Achaka manyo kuma Boss Wunya Sembo nitie, Boss Bazu ka jogo onge polo mano ok polo.
Mana awacho wachene bwana, mano tera uru bathe kocha. Mano tera uru bathe kocha. Aneno ka ji donjo kaendi. Kongo Dan Nonjiko, karibu sana. Amedo paroni ni ma iluongo ni JP Ondesi makawuono wan godo inyalo dhi YouTube ne kacha en gi thumbe mosegolo mopogore Len Posha Len Nyamkamba Len Nyamkamba karibu sana Naona pale Nyamkamba ananiita Mario. Sasa mimi nitaitika vipi? Unajua sasa hivi ni usiku na kwa hivyo basi nikiitika labda nitapiga kelele. Kuna wengine pia walikuwa wananiuliza, Mario wewe pia waweza zungumza kwa Swahili? Anaona Edwina Okombo pia ameingia ndani, amewasili. Kionge Lucilera nyando ya Ineo mino galo lingebe Alugio mino galo mako benetine Usiepende wachoa Usiepende kutoa Usiepende wachoa Lucila Jogode wacho ni Jogito erore Nitie kumoro makofi wewe radwa ni winji kaka ndege go collab no seche kena chunga mie lao Kionge Lucilera agoji puro sheria the original sound from 254 Hello Imano ada Joe James karibu sana Achungo thumni kawachonia ingata mosedonjo ka Joe James Edwina Okombo temni i-share link ni kise share to koro mondo wachake neno ka Aruno Otieno bosedonjo kacha ngata man ka ingama winja tafadhali ka umana link to share ano kalos gini ni atikena dwaro business no mano be mumi upoka pin number na what I want is promotion and promotion alone, not that ni Omari Tindo ya Facebook kweche no. Naona pale Frank ameingia. Frank chenye nasema ni kuwa wewe ambao ushawasili waweza share link alafu watu waje ndo tuanze show. Nakwambia leo niko na msanii maarufu sana ambaye ashatoa albamu kadhaa. Alianza na Okoth Jaramogi, akatoa ingine na Kofi Makadori, wakatoa ingine na huyu nani Roy Thunder. So ziko nyingi. Naona pale Steve Omodi ananiambia locked mbaya. Nawapenda acha. First of all, I want to apologize. Adwa kwayo muono kabisa noni gubeniwa berogo nyulo to kaluore gi chal mok nyal geng'wa onge kode kaendi. To kata kamano kech nwase promise ni nyaka na bed kodi omiyo chuna kata anu ni gabere shit to nyulo no but koro chuno monda bed kodi ni kech nwase wacho ni nwase wacho ni nyaka obedi imano piri ngomi no galonya ikona yura ni manyako iringana oke katamwandu Edwina Okombo.
Kenny. Karibu. Kenny. Ananiambia mitbara tari. Joe James. Ase Chacomiel. Ai, kupatamu sana. Shikilia DJ, shikilia. Aneno kachicha ka James Kona ne asicha kumiel. Leo. Okongo dano njiko wacho ni miel pek. Ako nini manaka kwa chak no eno. Nitie gimoro na chiboro na penjo ni jomanyiri nitie kaka giwalo kwa sana. Jomanyiri nitie kaka walo. Gimomi wokelo shoni za beach. Leo Samuel Kadembele nikech kuongeni makoro shoma je matoko. Aneno ka Joe James Kona kachicha ni bwana luonga ni abanga. Ni luonga ni abanga mondo chak mien. Nitie gimoro mane una penji jomanyiri. Jakama nyako iyudo ka ng'amanyako otucho nyaka dhoge ni okoyware kendo otucho gi gima bet seriously gima bet pin to ni ng'amanyako idhi kasiketo ne ringo madiki mabe iketo kuma sekony to nyako ne ywak madong pimo wi jomanyiri ng'amo yiene ywak en mana ng'ama ok otucho ite ng'ama ok otucho ume to ng'amo sekalo pen mago to koywak te gato ni eti ringo moro madiki kama no ewalo bas adwani DJ chakiket na moro maro ndisi malie wago achat kasa kilo ndisi adwani nyarwako jamiendi meanwhile adhi somo ni namba minyalo ngochi kamata tiende what's the record kama chani kwa Yesu niketi yake ne chunya nichona teno kwa yote niteja maki kama chani kwa Yesu niketi yake ne chunya nichona teno kwa yote adani kitna kuna monomovi gospel language ko gospel what kan yeye kwa gospel abanga da pura ne ke ando ne wale ni akitango ni na banga ni de ba ko ni odesi na mose go tumbe mang'eny seriously koro nitie magigo gi ko jara pogi aya what I mean, getting paid on this thing with sentiment.
Si una parola te magaro cane guaro. Una parola te magaro cane guaro. Si una parola te magaro cane guaro. Shikilia. Chano, I don't know guys chaka Mioma wachuni Mioma Hillary. Mioma Hillary was once my classmate. And then okaje choko wachuni mato miel mane maji miel kobet ni yawa omera. Hey. When people we watch malo Mioma na wachuni ginyadwa no benshad. T20 and above. Money will be unproven. And I bet niggas put ingeni kata meeting nitiere namba makose gik kore kichako nitiere namba makose gik kore kichako iwinjo nije mea nije kasi ama ketu video monde si ugolo le test sama ketu video no onde se nonyo Nagege radio ya big dance Ondese Mas Koro mai video mana koni Mani lungo no ndese JP ondese manakaka nasi singo ni kwa chako mi jamani nige video manoma engi video moro makali DJ adwa ni mia Mai lungo ni JP ondese ondese Irero, ane matel. Ngato wacho ka cheni umari awinjika ane tiere kaka studio kone bapane bagwa matin. John Trun, karibu sana. Rafael, karibu sana. Mailungo ni JP ondese.
Naona Bernard anasema pale Jakasani ni mabinji maana ile une Bernard humo yo kasto Robert Oniari wachuni yo Simulia en top scoop ni nyalo dwaro top moro JP Ondese ne tops JP Ondese ne gimoro mar en brand mochung manyien koro sani endi adwa ni sami iwuoch gino iwuoch mos ti ikori gi penjo midwa penjo Ondese aya Morin wacho kacho chani endi ai Morin, by the way, Morin tiyo e radio Kisumu. Morin ang ni tag nying radio no ka nikech the main aim ma wan go kai onge kumitiye nikech mano e the type mar promotion modwaro. Mano e gimiluongo ni promotion. Osechwada kae law mar JP Ondese. JP Ondese is a brand. Koro DJ adwani ichwadna sami chwado no endo to JP dojo adwani tiekna video no eko mana matwist hey wani video wanyaka Zanzibar
Naambiwa pale eti marinate yako iko chini bwana. Marinate yako iko chini. Bas. Na kunini ati angi guest kae ndi angi ne co-presenter mara mondo orwak na ondesi Samir wa kondesi no adwani rwak to sedonjo kachicha iluongo ni Masia Koth karibu jotura tim nango ye wadhi adhi booster co-presenter mara onwe Oh, Lucy, come back, darling. I miss you. Oh, my God. Neni wogni gogo yakasani kokaneni wewe gimana Amidada, amo Melissa no give up. Uko wapi Lucy? wewe Nyakwara Lewi hey
Bas, manaka kineno rendo, manaka kineno rendo, mano is mani lungo ne Michael presenter. Mano Michael presenter. Aba me this chance. Koro angene gin ready aneno ka gin ready studio ko. Ingene anima neno studio. Anima neno studio. Iro kire studio. Koro anima neno studio. An anima neno studio. Iro kire studio. Koro mai lungo ne studio A. Studio A. Jokani studio A. Anene studio B. Kora adwana migi chance nikech kawuono ne wan gi and JP Ondisi. JP Ondisi. Aneno kacha chaendo Masia Koth is watching Shanzi Nancy Ulem Slow and anajita Ulem Slow pia and is watching there, and then Antos ni kwa lewi ndo ameingia. Acha nikupe co-MC or co-host. Acha ni wite co-host ndo. Mano kori luongo ni JP Ondisi. JP? Yes. JP most Jopin. Jopin ma JP Ondisi wuod Makori. Hey, yawa joluo lede yawa. Ni luongi ni JP Ondisi wuod Makori to makaka. No 00. to nyaka tiek ni. Kionge Lucilera ngento yae. Jemima Chato, karibu sana. Nicholas Otieno. No, aneno kasomo comment kasecha jiwacho ni bwana jo Kisumo neno mos jo James miluongo ni abanga wacho kasecha ni moto 100%, lakini jipenjo ni watu unu miel makubet mano bale hey ya wanne oje urmateni hawa waja ni urmateni bwana ne ukajipenja to kengi miel makubet from the top. Bas. Era na mama. Kionge Lucilera nyadundo yae. Wewe
Ahora no. Huh? Wewe. Huh? Ambenda mwende. Wewe. Hey, hey. No iluongo ni JP Ondesi wuod Makorintho Makaka 000. Iluongo ni wuod Makorintho Makaka. Bas, koro aneno ka gisebet kacha chaendi kendo maendi thuolo mwadwa penje matin. Mokwongo arwako jok moko achiel ariyo adek. Arwako Jano the Governor. Jano Governor is one of the artists man gi YouTube. Inyalo subscribe ne kacha. En gi gik moko mang'eny seriously. Owacho kacha ni Jano Governor. Hey. Nyabudo wako ndani. Call him Heavy G Baba. Karibu sana. Jatu Jemima wacho kacha ni Liel Maraj. Kure kawan kacha gi Nicholas Otieno wacho ni love the energy Maureen Scovia. Kare ngenya ka Maureen Scovia. Yawa. Koro kumucho pene adwa na migi chance mondo openj gi question roka dek moko matin nikech wadwa no wuoyo matin to miel mang'eny. Wan wuoyo matin to miel mang'eny. Aya okona ni Nicholas wacho kacha ni I love the energy together from Siaya. Gisani adwoki studio. Hey! Gisani adwoki studio mondo miluongo ne JP Ondesi wuod Makorintho Makaka 000. Pip! Bas, macha again. Apani ineno gi kacha mali luongo ni JP Ondesi. Nyero ne ugi studio marach ma jogi mo. Dorian Parks is watching. Dorian Parks, karibu sana. Yes. Karibuni sana maana kaka nakunu mokwongo wan ka gi JP Ondesi aina ber mar penji kaka in jathum mabiro manyien challenge mage mineno e thum. Challenges ng'eny nikech sani pod okayo paro eto bring challenge mang'eny. Yeah. Kaka mage gini. Seche moko dhi studio bedo problem kuomwa timo video mago challenges ma wayudo. Koro mondo ng'ato chung' brand kaka JP Ondesi ka in gi challenges mang'eny ka dhi golo piny chung' kamano. Mago challenge mang'eny. To kaka in be jathum ma koka wuok. Diher mag kono jothumbe weteni matindo ma koka wuok gi nade? Okay, thum ok yot, thum tek. But itimo mana kenda nikech gimoro amora itimo mana kenda ka ibed succeed. But kitimo kawuono, yani kin gi passion no endo, itimo mana mos nyaka chieng' moro chopi. Koro onge ng'at ma chunye tho.
kata jotume madongo pod gin be pod gin lengo gi ma kuonde ma gidwa ni gichopo to wan bende waluwogi kaka gin joma osetelonwa. Koro amba en kaka joma osetelonegi ni kik gi chunygi tho mar dinegi. Koro giendelea keep on nyaka chieng' moro ibed gi ng'ato. To JP Ondisi, an kadwa ng'adi machiek, adwa ng'adi machiek kabisa, adwa duoki chien matin. Ing'eni e thum kaende wan gi nying moro miluongo ni stage name. Iwinjo, for example, inya yudo kata ka ng'ato oluongore kata ni Dorian Parks, for example, aneno Dorian Parks kaende, kata ng'ato luongore kata ni Otile Brown, but kidhi dala tiluonge no Bunga. Iwinjo, kata kopo ni oro ne pesa, iyudo kiluonge no Mindi. Koro nadwa naduoki chien matin ikona joma winjo wasani. Iwinjo, joma winjo wasani, joma sani koro tiyo name, kata joma dhi winjo gini bang'e nikech gini ang'e ni dhi dong' kaendi. Ok ni kaka owuoyo ni to dhi lal. Iwinjo. So I just wanted you to start maybe from introduction, ikona ni ati ini luongi ni ng'awa, iya kanye generally, then we start from there. Koro gi nyingi, ini luongi ni ng'awa, nying mani kipande, koro stage name. Okay, an nyinga mane kipande en Oliver Omondi Marongo. Karina ina gi nying mamit? Yes. Oliver. Oliver. Hey, but mano nenore ni onyuoli machiegni nikech mondo iyud jaduong' sani miluongo ni jaduong' Oliver. Inya yudo jaduong' ma in luongene ang'iyo ga luonge an ni Osita. Kore kaneno ka Elisha Otung mano designer kopo ni ati idwa kata ni ondik ni law moro ma serious. Idwa kata ni ondik ni law moro ma serious. Imanyo Elisha Otung. Elisha Otung is a great designer. Iwinjo, lewni mindiko, law mindiko andika, samoro in kata gi liel, samoro in kata gi team. Samoro in kata gi school, iloso uniform, idwa loso uniform moro machalre, many ng'ato ni Elisha Otung. Elish Otung aneno kacha chaka is watching. Karibu sana bro. Aneno kacha Denzei wood kuchieng wacho kacha ni umari bel mamitu ziemba. Dorian Parks ananiambia pale, asante. Alafu Florence Akinyi pia is watching. Ngata mudong moka wacho nyinge please. Kikine marach. Wan pod warwak we budho te. Ngama pod watimone ma pod wan go kak iluongo ni JP Ondisi, mana kaka iwinjo no endo, adwoke studio nyawadwa Scopia gi penjo nigo penjo. Waduogo kendo penjo mana dak penji kendo JP Ondisi. Awinjo fununu. Nitie video moro machiegni golo. I plan mar gole kendo tich adi? Video by next month. I thought the video will be ready. Yeah, what the demos most. I said, what the most. I'm not going to remember the YouTube. So, America Saramono, at least. I think the material will be more baby. At least I need to prepare video material next YouTube. To Ondisi, ingeni adwa na penji gigi machap nikech adwa ni wawe thuolo mag miel. Nitiere video masani golo. Daer ni mondo ipar ne jopiny ni luonge nango. Aneno ka Ken Atoyo sedonjo kacho wacho ni asedonjo mari. Par ni kitieko to watiek mbaka cha. Sonya ito kiora pesa cha chuth. Jio kakwa pesa lakini intro dongi ng'eyo. Intro dongi ng'eyo kakwa timo cha. Chincha nukioro lunch. Tim kamacha. Aya Florence wacho ni ya Florence ya udwa kethe yawa. Florence ni JP Ondisi yoma. Florence ketho. Ni ati JP Ondisi yoma. Yawa. Alafu Nicholas Otieno tuporo wacho badi oliel kaka wacho. Joe James wacho niya, okonwa nyinge mar M-Pesa. Hey. Yeah. Kaso Joe James wacho kacha ni JP be iseketho lweti. Baba mano to duoka ni diet kapok odhi mbele. Ipenji niya, be iseketho lweti. Ni be iseketho lweti.
So we're almost 30 miles. Beautiful Kento. Mm. But when I'm inside, maybe very soon. Bwana angumi ukanyiri urigo. Ingeni kata Florence akinyi mono wacho ne JP ondisi yoma. I will chance ganyo. So the video the other time Jalas no penjo enda not Jalas but Eve Mungai. Eve Mungai no penjo enda neto kuna mtu. Owacho ni kuna mtu. Goli ngini yimbe ka kuna mtu. Idwo ko chintiwa chumu. Swiriki. Okay. Yes. Very soon. I think it can be. But gisani to podi. Iwinja kende inyakora mogi mana kako wachino endo. JP on desi pok ngamo ketho lwete. Iwinjo poden single. What the break get thumb JP on desi. What wamiel? Wamiel. Okwang ya wapinyo lela. Wamiele niwele nyalo ndiko na gini penjo kaka amor sana gabanga bango penjo ne tonde isi seke tulweti imbe nyalo penjo chiel iwi kuri kika ngwachi ni ene mera ko ne penjo chon pinde mawore to sani hotel we say Shikilia. Tumbe kingenya adwani wale mogi piopio nikech aneno ka sabe mawa wang kacha sama yo wang kacha kuri ngeni gigi wale leda gigi ni YouTube gigi mineno watimo gite gigi ni YouTube koro en teach ni kaka fan mar JP Ondesi iringo idhi kacha cha iringo idhi YouTube kacha to click kama iwinjo DJ chanya cha konjo mamoro ka wo break nikech ne jathum ne nyaka madgi mada jathum nyaka ne madgi moro aya MC Bilal wacho kacha ni yom we Fidel itangeni ngeka odipo mai wacho ni Omari net rach yawa net ni nyaka koro wangengo wachne in the next few minutes but short nyakawatie nyakawatie ki baba chwade DJ someone
Shikilia DJ. Bas, mani lungo ni JP Ondesi. Okay, atimo mos. Okona maberni netrach, kanyo nyaka apologize. I have to apologize for the bad network motim reno. Oko gi maber. Aya James Kacha wacho nani Omari jamano duonde sawa. Mjuka wudo rembo MCA wacho ni imoke kendo ya Mijuka ina tika shone ne tandiko ni message ya WhatsApp. Atiko shone noni go bendi rumo sa beach. Koro in fact mijuka mumio anka mijuka kawuono wan gondese inyalo penjo moro adwoku e studio kacha mondo wapenjo ndese penjo moko matin kasto wadhi lora wadhi tieke gi video ne cha. Skoro kendo waduogo mana kaka naporo Viscovia Nyakoredo. JP daher mar penjo niya ni Pegi mokete to. Kore ka nitinga motemo to yuro kaka ronyalo. Koro bari ni kinde kanyo kanyo. Koro ndesi mari ni kanyo. Okay. Kati ya wazi. Uka politis. Chakna gi kanyo. Wano diga kwaya. Ndi kwaya moko mwana timu ga chon. Makoro mwatari proga beach. December kande. Kwa dhie piem. Okay. Kuro kandalo mwana dhie piem. Tuido kwa yombo. Wayombo. Sorry moko mwana yombo ga. Uka outro. Mwana ne a. Kuro ka pok no diga kwaya chande tonge gimane nyalo ka lakini ka wan wantiere kanyo e nyaka wayudi zawadi moko ka moting kwaya bala kuro kanya mana chako kuro biro tira kamano wendo manyaka ochopo kamano chopo adonje gospel music atimo gospel to podo ka wetimo atimo gospel tira kama kundi mabor adhi group award Mwafaka award East Africa award Mago through gospel music to be sure bangay mga gospel. Yeah. Kung naman nakatulog kasi di ba kachap na yun to. Ondesi kwa tieko shoni. En gimani madangi wachine fans magi kumagi nya yudie gimora yani gime inya kuno fans magi nkechi ingeni kaka jatho min gi fans ki ingi jo maluwi ingi jo moeri ilungo ni johera magi kapok watieko shon makawuono inyalo kono johera magi nango. Algi manyalo wacho ni mafans no bet supporter. Okada kwa di maraja kono golu wadi mana mosa nuka wala mara di maber. O video migolo latest iluongo ni wadi mana mosa. Angeni fundi wa mtambo yeke nikech ene mwatieko kode show. Koro angeni nyakangwa gini. Kuri iluongo video iluongo ni wadi mana mosa. O ine YouTube Search bana JP Ondesi. Wadi mana mosa. Then women who support Kamora Morati. Okay. Facebook, Instagram, TikTok, Kamora Morati kaka JP Ondesi. Okay. Yeah. Gwero kamano angna awe co-host mara bio chako wach numatin en nyako majaber ahinya en nyako makata king'iyo to chwere ane mapake kenda ineno kata ko smile aneno ko smile kata kamera be blink matin ojaber agno wach nu ofulrenu gimotimo to gimang'eny mathoth nikech wadhi bedo kode tich adek ka tich adek every Wednesday. Iluonga ni Viscovia Nyakoredo. Pod anya Migori adonge dala mar Migori. Une jok ma wigi tek ka. Wato tek. Hey! Bara kaka no se wachi ni jo Migori wigi tek. Wato tek. Yes. Yo gimanya wacho. Kodok kuom Ondisi omed bana tiyo matek. Kech tumo ken gimoro mayot nitiere tungni koni koni. Yeah. Koro en mobed ng'at moro malong'o obed ng'amo jiwa nikech kata Nyasaye wacho ni kijiwa to biro yudo gimoro amora mitimo Midwaro. Nikech kata joma nitiere kuonde ma gintie go sani ne gichako mana kama JP Ondesi nitiere. Exactly. Koro wan support JP Ondesi. Yeah. Subscribe to YouTube mare. JP Ondesi. Yes. Tomo
kapok atieko tawadwa na mos osiepe na Mos osiepe. Kampanya nyara imba ipin kasiel kod Cindy gi kar nyara bandu. To mokwongo mos Kevo Makawili kasiel kod Makadori. Kofi Simba luo. 00. We will take manoma. Bas manaka kiwinjo nendo, wabiro every Wednesday one ilongone one-on-one Wednesday edition. Wakelo jothumbe mopogore. Gimoro ichako matin, but with your support odhi mabor. Aneno ka chaka most of you nitie jomoko mono chako koda ng'at moro machalo kaka Joe James. Nokona ni ati an luonga ni Joe James bwana, an luonga na Banga. Abanga wacho ni JP kaka idhi no ber ndi dhi mana nyime, Nyasaye omed telo ni ba. Badhi sasa o supporta manoma. To koku supporta an ng'ama koro dang supporta. Koro adwaro ni kumwechopeni mondo ket na video. Yes. We ambe amos ji achiel ariyo adek we amos ji achiel ariyo adek mosebedo kochung' koda. Achiel nyaka agone ng'ato iluongo ni Fredi Jakadongo. Kudos. Achaka afwane Kevo Makawili sani boss na. Kevo Makawili boss na. Kasto jothumete bwana anaero inyalo miyo wa comment jathum midwaro ni mondo bi aniluonga ni MC Omari Nash dhako gode nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako strong tea. DJ miya akani manya play wa play ane manya play koro we ni volume chukuchu mano the latest mani lungo ni latest video mar JP Odesi. JP wacho ni lungo ni ngawa Wadhi mana mos. Yani en thum moro minyalo winjo ka ibet kata gi nyithindo en oyalo chiwo mana information mos kimako Tony Ndiema. Ameru paro nini ma show matimore every Wednesday aneno ko dipo kacha wacho ni Omari Okewa Omari Kewa week ya mano luo bongo. Joe James wacho ni mano luo bongo. Asante sana kwa wale ambao walikuwa wanatutizama. Nataje Kiswahili. Kwa wale ambao walikuwa wanatutizama kuanzia mwisho hadi kuanzia mwanzo hadi kuanzia mwisho hadi mwanzo. Makadori wacha mwanasomia yake. Weka upatikne pio monda som go comments moko ma maybe no kasomo isiti moko mo madhi kocha kik ng'ato wache ni bwana an Omari okosomo comment na ne an Omari okosomo comment na no an mago gimo kadwar an gi comments kaendi kendo achako mana kaka nwa chako aneno ka moli wacho ga ni niko ndani it's late
adina blush. Niko nani sweet. Iwinjo mano maniluongo ni Molly Julie. Kasto abanga wacho pacho chani mano duong bongo. Kasto odipo wacho ni Umari kelno wiko undwe kata wika chola. Basa winjo kwa ibe kayo na endo wiko undwe kata wika chola. Ngene gimbe giwinjo omiyo gi krem mondo gibi list. Jo James wacho ka chani JP kaka idhi no ber mano nasisomo Nicholas no siketonwa mach kachicha endo kendo naneno koliel diere. Kasto Nicholas Otieno por wacho ni kaboom mano nyiso no Felix Nazareth. Yes. Felix Nazareth is a good friend of mine. Odipo mai wacho ni Umari podi peka dier. Kasto mejo ka wacho ni yawa imoke kendo. Hey. Jo James wacho ka chicha ni chama no donde sawa sawa. Umari netrach yawa. But I have to apologize ni net na no ber but gimoro sami chake kotek but kaka imedo time to iyudo ka o develop koro sani everything matimore any mistake we accept but we are going to better everything as we proceed. Kasto yawo ging'eny mano je pia mor kodi ma Odipo wuod Sigombre dala. Ing'eyo Odipo wuod Sigombre? Okay, JP yo mano nasisomo. Asedonjo mari par ni kitieko mano ne kena toyo maniluongo ni Soldier. Adwa ni next time kigolo bone puonjri ing'e jo miwero magi jok minyawer meanwhile we are kept jogo with to. Yeah, manamos. Aneno kan ng'ato wacho ka chicha ni bwana Omera bwana video ikomua kaso Morin Scope mana koni nitie radio chaende ondiko ni maber kane official radio master tich kod kenda pamoja bro okona ni I'm following from Zanzibar. Omera wani winjo wanyaka mabor bwana. Winnie Wesley wuluga kachacha no Omari Winnie Wesley woko tongale we Robert nero wacho kachicha ni Umari awinji ka an lang'ata mano nasisomo network kuoma koso e studio yawa nwasetimo ng'uono nwasekwa ng'uono Elena Taero Eti Mani luongo ni JP Ondesi mana kaka ineno no endo. Hey, JP Ondesi. Ing'ata ng'ata mawuoch tafadhali. Gini chakore kama ni onge kumoro machakore maduong' gimoro mora chakore katin kama to kose manyako chop kumoro to chopo kumoro mana with your support. Ing'ata ma supporter outside there, I want to thank you so much. En mani okanya biro ka gone ng'ato ka ng'ato erokamano but amor nikech okanya chopo kuma chopene kokuonge be okwanya lao jok moingowa ka uonge. Aneno kacheka TYG wacho kachicha ni kali ngoma ni kali boom. Kasto Jo James wacho kachicha ni Umari Nash kele jogo wa miel Kisumo.
Wewe dido we urupinyo yawe. We urupinyo yawe. Ane no kaje chakudong dakika boro kende mondo romsa beach genus madwani koro mondo tiek ngole mondo ambenda many kumoro machame yul na mros. Meanwhile, parnani JP Ondise ni ke moro mar gospel. Wadwani wachwa to go wachwa. DJ Mia Tumb nganene Mia Tumb JP Ondise mar ngaina embene YouTube. Meanwhile ado medu paro nini anem submarinash manya kumora mora via YouTube submarinash, Facebook submarinash, Instagram Omari Ondisi chunguru wabia bwana, chunguru wabia. JP Ondise. Urma kurinzo makakano swasi. Demi fanya kongo. Kamanda twende. What's the response? Ukanga bachali koni Yesu ni kreti ya kende chuja. Bichwana telo kofomi yote vite ya pati. Ukanga bachali koni Yesu ni kreti ya kende chuja. Bichwana telo kofomi yote vite ya pati. TYG Kata tuwachenge Yesu tuide merito kimana. Kata wapaka boya baba tuide merito kimana. Oh Yesu na pabibe. Adi Yesu bebe. Yesu na pabibe. Adi Yesu bebe. So kata chiengre. Kata go chwe. So kata bunewa. Kata mbongo, tokata kioko, tokata chiengrie, kata munewa, tokata mbongo, kata pinyo, kabiwe yomar pago jiki baba, kabiwe yomar tendo jiki Yesu, kabiwe yomar tingo jiki baba, kabiwe yomar pago jiki Yesu we. Il mi amor, il mi amor, Yesu, il mi amor, il mi amor. Kabiwe yomar tingo jiki baba, kabiwe yomar tendo jiki Yesu, kabiwe yomar tingo jiki Yesu we, il amor, il amor, Yesu na il amor, il amor, Omera tumro nyane ugan. Ada nuka cheka JP podi mako piny. Nikachane nuka TYG Kenya wachuka chani ai kali ngoma kali. Abanga anasema pale ano kaninde show me maratari ano kaninde yawa benda Regan Makas wachune metatari mano Regan Makas kasto Joe James wachone albums te kigolo gospel be nywande
Ha! Ondisi penja kania. Yes. Nito albums teki golo. Gospel inywando gae. Mano penjo ma Joe James openjo. No wacho ni bwana anu iluonga ni Joe James. An luonga na banga. Kiwinjo. Okay, Joe James asante sana. Yani nuka yini nige kide moro maber aneno ka dakika odong kacha riyo kende JP Ondisi. Nyasaye momiyo talanta. Semo mi wate, semo semo mi wa. Sijima wabe nyaka wapare rubunya sero kama. Nikechukua bogolo wabo. Yes. Ndio kawacha maber ni tubigo naye baba. Awinji. Yeah. Kwa hiyo sasa nyako ndio. Okay. Kwa bana de pinya koni an nyaka bere mane sasa nikechukua mara yako ni bogolo. Yes. Sema kocho. Yes. Kuru nyaka ibada mane sasa tulumano ndio kule sero kama tendo beru tigi baba. Yes. Odipo wacho ka icheni Ondisi aseneno kidhi mabor gi thum. Scovia. Okay, gone jogero kamano duok vote of thanks kasto an ka koro anga gine tatika tuji wanendo. Mokwongo gonero kamano gi jogo mobudho kodwa kumoro achiel. To mana kaka nakununu meduru support owadwa JP Ondisi. Nikech koonge un to onge gimoro amora mane anyalo. Mogik, every Wednesday wabedo kachiel kod MC Omari Nash gi jothumbe mopogore opogore. Koro kopogore gi JP Ondisi wabeduru ku support wakachiel gi Omari Nash. Erouru kamano to bed butiyo maber. Hey! Ya mano nyako mowuoyo modembore manane. Nyako no wuoyo modembore ma kane pile ni ok tich. Ni tich moriwa. Anda sayudo minot. Meanwhile, okawacho ni koro ni ati ni kora deyo. But awacho ni kano ok tich. Nyamin Chris wacho ni ndani kama kawa ya watu kule kumpa mwenjo ya watu showroom. Nyamin Chris inkore kidonyo ka showroom. Ani luonga ni MC Omari Nash inya support my program kechakoni maber ni every Wednesday and online. Every Wednesday. Iluonga ni one-on-one Wednesday edition. Wan ka gi nyaminwa Scovia wabiro bedo kwa ringo kode mana kaka iwinjo no endo. Nyocha wariembe onyulo to onyulo the abroad. Onyulo the abroad. Nyocha wana kama to mizongo winje kwa lendo onyulo. Koro nitie kaka onyulo nyocha to go komedi. To mizongo kone nyathino mor, nyathino miya nyen. Koro in miya nyen. Nitie mizongo no winjre gi chwore. Koro kete ni sama gichwanyore to nyulo miyo gi nyiero. Onyulo ni loka. Bakatan munena koroga wajni gina bo matimo gi loka. Koro biro winjo mana katimo ni wachako one-on-one ni Wednesday edition. Kawuono wan go Ondisi biro gonwa thum kawuono loka. Hey! Mane YouTube kachi luongo ni MC Omari Nash. Inyalo follow my Facebook page MC Omari Nash. Inyalo luwa kachi TikTok MC Omari Nash. Yani bwana Omari Nash ni fumora mara bwana. In manya MC Omari Nash. Koro ngato wacho ka Joe James wacho ka chani and we'll continue watching you, keep it up. Scovia. Iwacho na mugi kaneno ka director nakona ni in watch moro. Aneno Scovia kuna ni engo chichil kode. We amia Scovia wo. Wach mada wach kendo mani miluongo ne jogo makombo ambe luwa. Utsane every Facebook imane Scovia Nyagoredo. Kata kopogore gi mantinya ng'yo Scovia Nyamigori. Mit maratari fundi wa mtambo ketno thum achiel en koro wamiele kwa tieko thum achiel moketnwa no en wamiele kwa tieko. Ma MC Omari Nash dhako ngudi ni gichaki kore kubni ariyo to pod chwako strong tea. Ilongo no mairi chieno jamane mbele. Chiene mineno to mbele miku giho. Mbele man kori yo to chiente mano ne. Ilongo no mairi dhano koso kidi. DJ kita juga Sarah dan mana? DJ. Luar.
Malondese baik ini usichague kazi fanya uchaguzi